Ke kaunti nindo ma Migori kama ido kanyo dak mani kaunti ma Migori dibedo kod nok mar pi kuom thuolo malach mano endo to kaunti sirikal kaunti no ne oyango kata no yango nok mar omenda ma bende inyalo tigodo e chulo bills mantiere mathoth ni kambi nindo mar pi mantiere Migori kaunti mano mar Miwasco kalore kanyo ko jotend migawo mar pi kaunti no endo mano migosi Silas Owuor wacho kanyo ni kambi mar pi kod ler mar alwora ma Migori mano Miwasco ni bando kanyo sirikal omenda makore lach mabende romo kanyo milion 50 to kod ang'wen mapok ochul. Not been sustaining water to our clients, but we are promising that we will be able to make this sustainability be a continuous process that people will wish to get water on a daily basis. I know water is a basic need and everyone will wish to get water. More so the challenges that we've been having, number one, we've been having this, as I mentioned earlier, that our intake was destroyed by the floods. Being that we've repaired that, we are optimistic that it will be good because the work that has been done is up to the maximum. Skunde luto mantiere kanyo